Machini kena nyakora mogi kana singo ni hodhi nyime gi weche manyien. Ji manigi ng'ol ma kwan gi romo 100 e kaunti ma Migori yudo kony e yor tiegruok kod omenda mar loko ohala kowuok kuom riwruok mar Light for the World. Ma biro e kinde ma jogo ma ong'ol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no los chenro manyalo ting'o malo yuto maggi. Jogo ma ong'ol pod ywak ni owegi chien kod piny owacho e chenro mathoth ma oting'o weche mag dongruok. Ka bende giwach ni akweda e kind oganda bende pod dino lek maggi. Moko loro ni joma moko e udi ma nyaka sama wawuoye niendi. Ema miyo kisungu wacho na awareness. Ema kuru gima nyaka wakwong wakedgo mologi mora. Ni mondo wakel ng'eyo ni joma nigi ng'ol be nigi thuolo. Jes mokale ahinya gin kaka mag tudruok. Tudruok en ni e yore mang'eny, nitie tudruok e yor wuoth, tudruok e yor kuonde mwanyalo makrego kaka wanyalo yudo linkages mag ohala. Ing'e ni joma ni kod ng'ol chutho waketo ga pachwa ni wan jok manyaka samoro timnwa. Jogo ma ong'ol kod jogo makendo togo mag jogo ma ong'ol wacho ni koso ng'eyo e kind jogo ma ong'ol bende koro seche dongruok mag jogo ma ong'ol e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Waseneno rieko matut manopondo ni ji e kit ngima mar jogo man gi ng'ol. Momiyo koro wanyalo kone ng'ane nyalo supply nwa gine skul makama. Ng'ane nyalo bedo nwa tender board makama. Sani gin gi nying kendo gin goteku ma ginyalo winjgi kuonde ma gidonjoe. Kata kamano moko kuom jogo ma ong'ol e kaunti ma Migori wach ni geno osechako duogo ka okalo kuom tiegruok kaachiel kod jol mar omenda ma gido kuokore go moko mago mag piny owacho ma oting'o Light of the World bende osekonyo jogo modak kod ng'ol. The rights of persons with disabilities have been made known to persons with disabilities within the Migori County. Line to kumen achiel kuom jogo moseyudo kony e yor tiegruok kaachiel kod omenda mar ohala kowuok kuom riwruok no mong'ere kaka Light for the World. Abedo trained and as one of the entrepreneurs ma graduate December of that year 2023. The program osebedo nwa gima ber nikech ngima ng'ama ni kod ng'ol e Migori County ose dongre ma nyaka sani wan gi percentage maber manyalo timo ohala kendo gin gi biashara mobedo registered. Ginyalo access procurement services from the AGPO. They have expanded their businesses. Additionally, some of them have diversified. Joas ruomo mong'ere Light for the World wach ni jomong'ol osebedo kowe chien kuom higni mathoth ka bende ber ka inywandogi e chenro mag dongruok ma itimo kod piny owacho kod mamoko. We had enlisted over 100 within those 2 or 3 years, at least 33, 34 participants per year, where we take them through the trainings in business skills, business management, communication, mentorship, and support in terms of giving what we call the growth kit. Oduorwa ni ber ka piny owacho mar kaunti ma Migori kod mamoko keto chimo rogo mag jogo eko ma ong'ol. So if a regulation is not there, somebody can say that this one is not a right because it is not covered anywhere in a regulation or in act. Also, Timo's awareness to all the institutions so that they can be friendly in terms of disability. Riwruok rogo mag jogo ma ong'ol ojiwo oganda ma odak kod ng'ol mondo koro wuog oko kendo many ratich gi pacho kae. Kuma nigi tenders go kamoro bende ignore gi assume ni jok ma nigi ng'ol gi onge. To joma nigi ng'ol bende kugo koko kech tenda nyalo bedo kacha to kupenji be in go boke moyie ni mondo itim tenda tionge go boke. Wasetimo nigi training mag compliance. George Juma, Ramogi TV, Migori.